mo retire o manyo pension ne bok miye ka koro watieko gi dakika achiel ang'o medigi wego do jopiny mawinji kawuono gima wego jopiny mawinja kawuono adwa wuoyo ne jo Kenya to adwa wuoyo ne jopiny Jo-Homa Bay County ne jo Kenya wariwre twech achiel mondo wawach ni adieri mar telo makare ema mondo wang'ie piny ka nitiere okang' manyaka wayud kendo odiochieng' machielo wan e 2024 tang'eyo ni chandruok mosebedogo wayiere waduto na adiera wang'ni jano ka ombulu te mano wach macho ne jo Kenya Jo-Homa Bay Jo-Homa Bay County an gi lendo machuok an kaka weche ka gin agenda part driver ma ok be mawacho negi basari asebedo kachiwo kendo asetimo gimiluongo ni Mama County Back to School Program. Mama County Back to School Program nigi competence abich ma be thuolo maber ma imba nyisigo. Achiwo basari, achiwo academic mentorship, atimo sexual reproductive health, gender based violence, health and sanitation. Achomo Suba tir, Suba South. Jo Suba Gwasi South, Gwasi North, Kaksingri West gi Ruma, gi a few in the entire county. Wago kambi duweni Banyandiwa TTC. Mondo wapuonjire achwada nyithinde basari, ater nyithinde neta, ater nyithinde EPZ mondo wasom. Ajoy Nyar-Yesu sudo gi water tank. Ma thuolo manyaka nyisgi. Water tank prabiro gario masechwado Mabei County. Yende asepidho environmental conservation. Chiro asegero Ramba Market what they launch. Cast asetimo solid waste management, asetimo socio-economic empowerment, asegero ute ne jomodhier, asongo gi PWD, Ajoy Nyar-Yesu sudo kaka sasudo. Jo-Homa Bay maero konyauru tich wanyuaki mondo mi bang 2027 wawacho ni women in that country are powerful. Kwa riwore kanyakla achiel, a county of women, we are more than 5. Erokamano Honorable Joyce Osogo jaod bura ma Homa Bay kata Bensouda. Erokamano nyako miwa seche gimane kama weche no mar duol